Jaod bura ma Mugirango West Stephen Mogaka odok ne agenda ma jatend piny William Ruto mar higa 2060 kendo wacho ni en yo maber mabiro tayo Kenya e chenro mag dongruok. Ka giloso Busia e nyasi mar sidho ruoth manyien e location ma Mongorisi, Mogaka nokwedo jotelo maseyo agenda no kowacho ni giwuondore kendo wengegi ok ne mbele. Kamano bende Mogaka nonyiso jotelo mani kod paro mopogore mar gero piny mondo wuog oko gigol pachgi mar jiwo paro ma sirikal ni godo mar dongo piny Kenya. The country has decided that we shall define where our destination as a country is going to be. Na nataka kuuliza viongozi, kama uko na mchango ya kuchangia mahali tunaenda, tafadhali, we are in a democratic society, fanya mchango yako. Lakini ikiwa huna mahali unataka nchi iende, ukiona wale wameguzwa na Mungu wakaamua tuna ndoto nchi yetu iende mahali fulani, please give us time to take the country where as Kenyans we decide the country will go.